Sylvester to kapka mi adwa tudo gi weche mag affordable nikech koro wadonjo e tielo machielo. Elizabeth, aparo ni sebedo ine koro miyo ma oido thuolo modonjo ka. Thank you for that. Timo chir joma mine mathoth ogo simbe ni negi paro ni polo nyalo gore kanyo no gore chieng' tich abich juma mokalo, but ine timo kinda ibiro. Experience mari gi affordable housing en nango? Experience in affordable housing? Yes, ang'o ming'eyo affordable housing minyalo ng'iso nyikwara Mugajwang' kata misewinje kata musewachni kata in miwuon miseneno? Gima ng'eyo matut kuom affordable housing en criteria. One, penjo monego bed ni achiel kuom mwananchi penjo concerning affordable housing ne requirements gin mage onego bed ni ingo. Machiel kuom gi, you must attain 18 years old. You have a KRA pin, and those are the one I know. Okay. Koro kise bedo in that criteria, piyudo wawachni iyudo affordable housing. With the times each of everyone watakuwa wamepata. Koro kise yudo affordable housing benefits minyalo yudo kuom gien man. Mago bon anyalo wacho kachiel kachiel. Achiel, seche ma ani affordable house, agwenyra go tuoche moko matindo tindo ma inyalo yudi kuma dhano bedo overcrowded, slums culture. Seche ma daki surrounding ma en comfortable, automatically nyithinda biro somo maber kata performance margi biro shoot up. Thirdly, affordable housing biro riembo inequality in terms of economic, whereby kila mtu ng'ato ka ng'ato odak yot moro mamana. Ingen kata ka koth cha dwe chwe ta aonge ok adhi bedo gi wasiwasi, ang'en order and safety. Okay.